Kotenore kod ripot mar World Health Organization mane gigolo nyiso ni ji manyalo romo 703,000 tho higa ka higa kotenore kod weche mag derruok kata weche mag kawo ngimagi giwegi. Maa keto kwan jogo matho kata mawito ngimagi giwegi e namba 4 kuom yore ma ji wito godo ngimagi, ka thothgi gin ji ma thothgi gintiere kind higni 15 kod higni 29. Ji 703,000. Amosi nokwe kamoro amora ma intiere jahera mar penj laktar machiegni e chenrowa ma kawuono to kaka iwinjo wachake no mane mbaka mwadwa goyo mane twak mwadwa bedo godo. Iluonga ni Ruth Otieno. Amor mokalo ni wendowa kendo daktari wantiere e studio ka. Yiena mondo mi akaw thuolo mondo mi arwake wago kode mbaka onyiswa mondi ni nyinge ng'a, en wuod kanye, olony e weche mage, kaeto kok waketho kinde kata matin wadonje twak achiel kachiel. En namba manyalo buogo ng'ato to en namba ma bende nyalo muli kama intiere omiyo akwayi mondo mi ichik iti maber wago mbaka kotenore kod wechegi. Machiegni daktari e penj laktar. Erokamano ahinya Ruth, erokamano ahinya kendo kawuono kiduonga mondo wago mbaka e topic miseyawo maber miwacho ni statistic isomo kanyo, wabro ng'iyo gi. Gi nyinga Levi Onyango Juma, awuod Gem kendo an an laktar molony e wechego mag tuoche mag dangni mag paro. Gi dho ngere iluonga ni psychologist. Koro amor kabiro e studio kawuono mondo wago mbaka kendo wanyalo yawo mbaka misewachono. Iwacho ni wanyalo yawo mbaka kendo amor mokalo mar bedo kodi e studio odiechieng' ma kawuono. Ma en kwan kata en namba manyalo buogo ng'ato 703,000 703,000 higa ka higa kind higni 15 kod higni 29. Ma en higni ma wanyalo wacho ni ng'ato nitiere e prime mare kata ng'ato pok ochako kata ngima. Debede ni ang'o matimore? Kata kamano kapok wadonje mano, wachak ane ni derruok kata suicide en ang'o daktari? Derruok en kawo ngima ng'ato owuon. Manyiso ni ka itimo gimoro mokawo ngimani kata mitho, to gimitimono en gimitimo ne in iwuon. Mano wacho ni deri. Gi kaluo wang'e ga ni derruok en ng'ato kawo tol lwero godo osuri kata mana e yien moro. Tiwacho ni ng'ane odere. Lakini nitie yore ma opogore opogore ma ji nyalo timore nade? Ma ji nyalo kawo go ngimagi. To mago yore sa asaya ma ng'ato otimo gimoro amora mamiyo olalo ngima mare, wawacho ni odere. Nitiere jogo ma gitemo dere lakini ok gitimre nade? Ok githo. Gi dho ngere wawacho ni attempted suicide. Manyiso ni odwa kawo ngimane to kuom hawi ngimane no ok otimo nade? Ok okawo. Manyiso ni ok otho. Nyalo bedo ni ng'ato orese kata ni yo motiyo godo mar modwa kawo go ngimane no ok otimore nade? Ok otiyo. Mano wacho ni attempted suicide. Nitiere ng'at ma be paro kawo ngimane lakini pok otimore nade? Pok otemo. Oparo apara, en gi paro moro e pache ni onego bed ni akawo ngimana. Ojawacho ni odwa kawo ngimane. Koro mano wawacho ni maluongo ni suicide ideation. Manyiso ni paro no ni ang'ono? Nie Nie pachi. pache. Koro chieng' moro nyalo kawo, lakini pok okawo to pok otemo, koro pod en aena e pache kanyo. Maluongo. Koro nitie gik moko adek go eko masewacho go eko. Nitiere suicide, ma en Attempted. derruok, nitiere attempted ma ng'ato osetemo lakini ok otho, to nitiere suicide ideation ma gino pod nie pach ng'ato, lakini pok otemo. Thothne oganda wa daktari ok wadwaga ni wawacho weche ma kamagi. Iwinjo ni kwawacho ni ei mago weche mok wachi, mago gin weche mikuodho akuodha, mago gik ma kiwacho gi dhogi to ok nyal bedo maber ahinya. Ipani ang'o momiyo ber mondo wabed gi twagni odiechieng' ma kawuono? Twagno ber ka ji ka wabet godo nikech nitie gik matimore e oganda ma ng'ato nyalo neno kuom ng'ato to reso ng'ato. Mar ariyo, nitiere jogo ma nigi paro kaka awachono, suicide ideation chande. Nitie joma nikode lakini ok ging'eyo kuma ginyalo timre nade? Kuma ginyalo yude konyruok kata mbaka manyalo konyogi. Koro sama wago mbekni aina gi, kapo ni ng'ato nigi paro machalo kamano, to oyudo ka en thuolo mar wacho nikech nitiere stigma moro, stigma ok ang'e ni abiro wacho Wanyalo nang'o. wacho ni akweda. Akweda moro mantiere moseketi kuom jogo ma osetemo kawo ngimagi kata ng'atno ma ng'ato owinjo kawacho ni dwa timore nade? Ni dwa kawo ngimane. Koro mbaka mag derruok gin gigo ma ka dhano obet godo ayanga ki puonj tiyudo komiyo deal gi yore mag deruok gi kata gi jok manigi paro gi, gibende giyudo ka gin thuolo mar timo ang'owa, mar manyo konyruok, nikech gineno ka ok en gino ma kowacho to ng'ato bro luore kata bro wacho ne gimoro ma mamiyo obet noling' gi wachno ero. Koro mano e berne ma mantiere ka gigi wago mbaka kendo wapuonjo ogandawa bende. Nyakwar Ramogi Ajwang', iwinjo gima Dr. Olivia owacho ni thothne wakuodho wechegi, ok wadwa ni wayangre godo, to ok wadwa ni mondo mi wawachi. To kotenre kod kit ngima kaka chal, kata kotenre kod gigo madhi nyime e ngimawa, ng'ato nyalo bedo kod paro, ng'ato nyalo temo, attempted kaka ne daktari owachonwa ka. Kaeto nitiere jomoko ma bende osetemo, ma moko osewito ngimagi, wasewinjo, wasesomo kendo waseneno nyaka e Ramogi TV ka. To nitiere jomoko ma bende pok owuoye, to kata kamano nitiere pache. Emomiyo twagni en twak maber mokalo kendo biro e seche mowinjore ka pressure mag ngima ni malo, yore mag gik moko ok timre maber ni malo, koro thothne paro moro nyalo bet. Daktari, pim nane rates chal nade kata jogo mosetemo kawo ngimagi, kik wach mosekawo mondi, jogo mosetemo, nikech gima ntiere e pach ng'ato bende ok inyal ng'eyo. Koro kwan mar jogo mantiere kod paro gi e pachgi bende wawe matin, to jogo mosetemo kawo ngimagi, statistics chal nade? Ahinya ahinya e gwengewa mag Kaluo, kaeto waduog e Kenya mangima. Kenya mangima. Gima anyalo wacho kuom mano ni nitie gino mwaluongo ga ni registry. Registry en kwan kata wawach ni en kitabu kata kwan ma okan. Kaka wawach ni sama odhi ga kwan ji, itimo census chande, nitiere kuma ikete ga ang'owa e kwan go eko. Kenya ka wan gi shida moro mantie ni waonge registry mag jogo makawo ngimagi. Koro iyudo ka nikech sirikal onge that registry mar suicide, iyudo ka ng'eyo kwan mar jogo mosetemo kawo ngimagi kata mana mosekawo ngimagi bedo ni otimre nade, nikech en aena gino ma itiyo gi ng'atni oyude kokawo ngimane, polis okawe otere kuma kama kamae mochari kamae. Tiwa, mage ma koro e statistics mitimo go ang'owa mitiyo godo, lakini nonro matut mantiere ma ng'ato dhi moluwo mong'iyo ni numbers mag jogo mosekawo ngimagi ni kama kamae to onge. Mano kaduoko penjono kiwacho ni to gichal nade e pinywa ma Kaluo kata Nyanza wa, kendo kwang'iyo Kenya mangima. Kete gi Nyanza kende dwa bedo matek matek kidogo. Lakini kwang'iye gi Kenya to in fact ginene, nonro manotim mogik e yore mag suicide apani ne en higa mar 23. To noyudo mano higa achiel mokalo. To noyudo ka sama nitimo nonro ni dweche kuom dweche between dwe mar 3 nyaka dwe mar 7, mago ne gin dweche 3, noyud ni ji nosewito ngimagi kokawo ngimagi ji mokalo 500. Koro iyudo ni mano dweche 3 manitiere mana motime nonro no kende, to yud ni ji osekawo ngimagi ji moingo 500 e Kenya kende. Emiwinjo ka ginene, statistic miwacho mar ji 700,000 chande dhi malo, nikech mano Kenya kende, to mago mana dweche 3 kende ma wawite ji 500. To kaka awacho cha, mago mana motimre nadi mokwan. Nitiere jogo makawo ngimagi statistically gisedhi malo, kendo waneno gi kata mana e yo e habari kolandi, kata mana kuonde mwatiye bende wayudo ka rates go bende timre nade dhi malo. Nitiere kata ujumbe moko mok chopi ne polise, nitie ujumbe moko mok chop ne jolendo, lakini statistically ji kawo ngimagi ji mang'eny. To en gino mosekel gi gik mopogore opogore, kendo kata kwang'iyo wayudo ka ang'e ni wabro ng'iyo ni to jomage makawe ahinya ang'o to, lakini numbers go ni malo. Mano e gima anyalo wacho. Moro kapok wang'iyo jogo ni gin jomage, joma mine, joma chuo, rawere, nikech kwang'iyo mar World Health Organization higni 15 nyaka 29, mano gin jok mwanyalo wacho ni pod tindo. Kanyalo we mano matin, daktari, en ang'o manyalo miyo ng'ato bedo kod paro mar kawo ngimane ma ochok wabogole bedo kod paro mokawo okang' modhi otem kawo ngimane mochop e temo mochop kama okawe ngimane? Namba achiel mamiyo ji kawo ngimagi kata ji bedo gi paro no ahinya en tuoche go mag dangni mag paro. Mental health. Mental health gi mental illnesses omakowa. To sama ng'ato pache dangni, nitiere gik mang'eny motimore nade moparo. To ng'ato winjo koonge kwe, owinjo ka dak osine, piny osine, hope moro mane en go gi maisha cha bende otimre nade? Orumo. Orumo. Koro mago gin ga ranyisi moko mag tuoche go mag dangni mag paro. Tuoche mag dangni mag paro ng'eny. To sama ng'ato nigi tuo mar dangni mag paro, tuoche gi moko biro gi paro ni mondo ng'ato otimre nadi? Okaw ngimane. Mano keto ng'ato kumoro moyudo ka onyalo paro ni mondo okaw ngimane kata miye atamalo maduong' mar kawo ngima mare. Mar ariyo manyalo wacho ni keto ng'ato e risk mar kawo ngimane bende en tiyo marach gi yedhe go matimore nadi? Mamero ji. Yedhe mamero ji kaka kong'o, njaga, ang'o ang'o kelo dangni mopogore mopogore mag ang'owa? Mag paro. To achiel kuom paro go eko ma ng'ato kendo sana sana ng'at matiyo wach kata ni kong'o yudo en ni mondo okaw ngimane. Nikech tuoche achiel kuom tuoche mag dangni mag paro mamiyo ji kawo ngimagi ahinya en tuono mwaluongo ni depression. Sama ng'ato obet gi stress moro mang'eny ma koro stress no osechako lokre obet tuo ma koro ok onind maber, ok ochiem maber, owinjo ka onge gima ogombo timo kata gik mane ohero ga timo kande, odwa ni mondo owere gi ji. Wawacho ni ng'ato osechopo e stage mar depression. To depression no ero kong'o ojakelo depression nikech kong'o no waluongo ga ni depressant. Koro iyudo ka jok mamadho kong'o kande be inyalo ga yudo ka ng'ato okawo ngimane e yo moro mok ing'eyo ma kata mok ne ng'ato ong'iyo ga ni to ng'ani ere kaka nikech nok waneno ranyisi moro amora, lakini en gino mokel gi tiyo marach gi yedhe go matimo ang'owa? Mamero ji. Mar adek anyalo wacho ni en lweny mane ei ot. Lwenje mag udi. Lwenje mag udi. Lwenje mag udi bende nyalo miyo ng'ato kaw ngimane. Miyo nyalo kawo ngimane nikech lweny ng'eny e ot kae sana mok onyal sustain. Kendo kata ng'at ma dichuo bende nyalo kawo ngimane nikech ot kumodake ni lweny ng'enyie mok onyal timre ang'owa? E keny kuma keny nigi weche mang'eny kendo ji kosana e keny ahinya. To iyudo ka nitiere keny moko ma lweny ng'enye sana, nitiere keny moko ma betie tek saidi. Tiyudo ka sa ka sa ng'ato nyalo ga bet gi paro ni gini ohinga. Aeto ing'e ni koro kaka be society ma wantiere ni, ji mang'eny ok dwar, onge ng'ama dwaro ni kodonjo e keny ni to mondo one ni keny mare motimore nadi? O fail. Koro wabet, miyo wabet e keny ma kata wahinyore to ng'ato Titweri obet abeta kanyo. kanyo, twere kanyo, ma en igoye, ma en dhaw ma pile pile, ma en ayany, to en obet abeta kacha ni onge kumotimore nadi? Onge, nok odwa wuok e keny kacha. Chopo kumoro ma gini hewi ma ng'ato yud kotimore nadi? Oparo ni mondo okaw ngimane kata mokaw okaw ngima mare. Koro mago gin gik makelo to be mana kata e keny kende, kata mana e relationship ma wantiere mag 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 osiep. osiep gi eki. Nikech king'iyo statistic no, higa 15 nyaka Nyaka higni 29. 29, mago jok ma ng'eny gi gin e ang'owa? E osiepe. To e osiep kanyo be iyudo ka shida nitiere. Atemo ga penji ni nitie nyo be kata mana wik mokalo nyathi moro ochikre floor mar ang'o, nyathi mar mbalariany ma ja second year. Koro mano ng'at ma onge keny. To king'iyo kitimo nonro tiyudo ni ne en dhaw mane obet go gi boyfriend ma gi boyfriend mare. Nyathi cha pok o mature mong'eyo kaka onyalo deal gi weche mag relationship gi eki. Nyalo bedo ni bende en gi mental illness moro kaka depression moro ma be ne en godo modhi omakre gi dhaw mane gidhaw cha to timre nadi? Okawo ngimane. Koro magi gik mang'eny manyalo miyo nitie yore mopogore opogore manyalo kelo gino ma ng'ato mi ng'ato kaw timo ang'owa? Ngimane. Financial problems nitiere. Weche mag pesa. Weche mag pesa. To mana kaka iwacho no, uchumi sani iyudo kotek kidogo ne jok mang'eny, apani mano en general knowledge. Koro iyudo ka seche gi nitiere shida mang'eny ma ji kale e yore ma nyathindi dwaro sikul fees, ot kae idware chiemo, kama kamae timore kama kamae ka tich kacha loan moro ng'ato nokawo nyiewo go mtoka. Mago gik ma kokelo shida to ng'ato neno ni koro en oonge namna monyalo timore nadi? Manyalo medo moro bende en go punda. Go punda bende keto ng'ato e risk mar kawo ngimane. Kendo statistics be nyiso ni go punda oseidho malo to osemiyo rawere kendo king'iyo group no ero mar hik gino ero. Ng'eny jogo mago punda gin rawerni. Sama gigo punda chande nitiere stages ma gikale. Ma kochopo kuma owite pesa, janyuol omiye school fees, en gi pesa moro modwa kete project moro, odhi okaw okete ogo go punda ma pesa no otimore nadi? Pesa no odhi olal. Iyudo ka ochako bedo gi paro mar kawo mar kawo ngima mare. Koro mago gin gigo manyalo miyo ng'ato chako paro ni mondo okaw ngima mare. To aneno ka moko be oseket kanyo ero. Kar self image kod confidence issues ni ka inyalo wacho ang'o daktari? Kanyo anyalo wacho ni ng'ato nyalo wacho ne wach kata ni ng'at ma nyako. un e sikul kata un e college kacha kata un mana un gosiepeu moro to ng'ato wacho wach moro kuomi madonjoni manyiso ni ok iber. Ineno? Ng'ato nyalo wacho ni gimoro mamiyo ineno koro in Chien, idok chien, ineno dok chien confidence. Confidence mari. To gini inyalo wachnego gosiepni, inyalo wachnego gi japuonj. Japuonj nyalo anyala wacho ne nyathi e sikul kacha ni emomiyo wiyi duong' ka wiyi akia ang'ang'o. Mago weche ma ji wacho kok ging'eyo. Sama iwacho ne ng'ato kamano ero, samoro bende nong'iyo ga wiye no e kioo to oneno ka adier wiye no ok omor gi kaka wiye no obet nang'o chal. Sama iwacho ne manyiso ni confirm ne ni kara ok ober ga kaka oparo ga nok otimore nade. Iyudo ka gino chako miye pache ni nikech ok ober, onge ng'ama bro hera, onge ng'ama bro timo kama kama, ang'o momiyo an apogra gi jomoko. Mano e gino maluongo ni self confidence, gi self image issues, manyiso ni ng'ato kaka ong'ire gi dende chande, ok more, aeto nyalo bedo ni ok more nikech ng'ato nowachone, kata en owuon kong'ire to oneno Owinjo ka awinja. Owinjo awinja ka dende ok otimre nade, ok ber. Emomiyo ber ga kata ka janyuol in gi nyathi matin, tinyiso nyathino kaka ojaber. Inyise, ineno, iluongo ni affirmations. Inyise, mama iber kama kamae. To in ema kisega, in janyuol isewacho ne nyathi kaka oraracha kawuono. Iyudo ka gicha kosemoko e wiye, Ochal to onyalo ga kodhi ma dongo. koro oti. Odongo kuom nyathi cha to mago gik makelo gik moko aina go eko. Emomiyo wantiere kod twag gi odiechieng' ma kawuono nyakwar Ramogi Ajwang', nikech gin gik ma wantiere godo, gin gik ma wadak godo, weche mag mental illness, tuoche mag dagni mag paro, stress, depression, tiyo kod yedhe mamero ji, kong'o kaachiel kod gik mopogore opogore ma bende wasebedo kwa wacho e chenro ni. Weche mag pesa, financial issues nyalo kelo chandruok, weche mag relationships, tudruok kata dak e udi, tulo mag udi nyalo kelo paro machal kod magi. Seche ma nyathi bedo kata cyber bullied kata bullied, inyise kaka oraracha, ofuwo kod weche ma kamago, ipidho kodhi ma ang' nyalo ti machop kamoro ma nyathi nyalo dwaro mondo mi okaw ngimane. E kind jogi duto te higni 15 nyaka 29, iwachonwa kacha ni nitiere gender kata jogo mathoro kawo ngimagi. Gin joma mine koso gin joma chuo? Adiera nitiere kanye? Kik idhi mabor, kik isudi. Experience Dubai in a View Travel. Enjoy a half-day city tour, Dubai Creek Harbour, Dubai Frame, Burj Khalifa, Dubai Mall, Fountain Show, Desert Safari with barbecue, Marina Dhow Cruise dinner, and 4 nights accommodation, starting from $1,032 US dollars per person sharing with travel visa included. With View Travel, Dubai experience yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Experience Dubai in a View Travel. Enjoy a half-day city tour, Dubai Creek Harbour, Dubai Frame, Burj Khalifa, Dubai Mall, Fountain Show, Desert Safari with barbecue, Marina Dhow Cruise dinner, and 4 nights accommodation, starting from $1,032 US dollars per person sharing with travel visa included. With View Travel, Dubai experience yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Indulge in the moment. With every spoonful of Delamere Real Fruit Yogurt. Jaber gima mora kiwuotho, kaka iwino wuoyo. Gima mora gi sura mari, apidhi bebine kaka iwuonjo. Ber lepi misekirwako ni pamba goli. Nyinga Vicky B Matata, mondo mi iyud thuma mar Nyanango kaka skiza tune mari, di star aboro achiel ariyo star abiriyo aboro ang'wen hash. Ramogi TV e od jothumbe duto. Jothurwa, Be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni idwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo pur ok en ana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa ariyo kende kitiye e yo moriere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa achiel gi dakika 45 otieno, kik bayi. Machiegni kendo penj laktar kokalo e Ramogi TV, ngima en mwandu, twakwa en geng'o weche mag derruok. Wayudo kwan, kwano ni malo mokalo. Higni mag jogo mathoro dere gin joma pod tindo, higni 19 nyaka 29, 15 nyaka 29. Nikech ang'o? Nikech midhierni kaachiel kod chandruoge mopogore opogore. To ei jogi gin jomage mathoro dere? Gin joma mine, gin joma chuo? Gin rawere ma nyiri koso rawere ma yawuoyi? To kapok wadonjo kanyo daktari, nitiere gimoro ka a ma waneno ka a ni moving to a new place. Ere kaka dar ni iwuok kamoro idhi kamachielo nyalo miyo ng'ato bedo kod paro mar derruok kata nyalo miyo ng'ato dere? Nitie gino gi dho ngere waluongo ga ni culture shock. Manyiso ni en buok mar kitwa gi timbewa. Sama igolo ng'ato kumong'iye gi jomong'iyogo, osiepene, jok mong'eyo dak godo, jok mong'e kaka owuoyo godo, jok mong'e kaka o interact godo, a ikawe itere kumoro ma ok ong'eyo ng'ato kacha, oonge osiepe kacha, interacting gi joka kata mana tugo kata mana gi nini mapile pile mwatimo ni gi jogo bet matek ahinya. Wanyalo ng'iye kaka ng'at mowuok e pinywa ni odhi e piny maoko. Wanyalo ng'iye bende kaka ng'at ma owuok dala odhi e town moro, kata ng'at mowuok e town otimre nade odok dala. Iyudo ka adjusting cha bet matimre nade matek. Dhok ma giwacho opogre, nyalo bet ni samo adjust cha oyudo tek pek moro kuom wuoyo kata mana kaka o interact gi jogi. Makelo issues mag ang'owa? Confidence kod image ma wawacho chande. Inyalo yudo ka lifestyle kata mana kaka jok ong'iyo kodak bende otimore nade opogore. Kendo sana sana wabro wacho jogo mawuok kata magolo nyithindgi Kenya kadhi somo oko kane pok gidhi ga timore nade pinje maoko go eko. Lifestyle mag pinje maoko opogre gi magwa ka endi. Nitie kaka gipogore unless kisedhi kuche kinyalo timore nade e kinyalo ng'eyo. Sama gidhi kacha chande ka gitemo adjust kata ka ne en ng'at mane dhi e mbalariany, oyudo ka adjusting cha bedo matek. Kendo oyudo ka nitie kata gik moko ma gitiyogo kucha ma wan ok wang'eyo timore nade mok wati godo. Nitie gik moko mwatiyogo ma be gibende ok gitimre nade. Sama ng'ato temo adjust chande gicha onyalo kelo a confidence issue kata onyalo kelo self image issue nikech kaka wuoyo opogre kaka ae to iyudo ka joka be nyalo ng'ato nyalo ga wacho gimoro about this person kata mana kuom ng'ani mamiyo ng'ano confidence mare chande kod image mare timre nade dok piny. Mano e kaka kelo paro. Kendo iyudo ka sana sana mondo mi o adjust mondo odonjre gi joka, nitie gigo monyalo timo. Maybe onyalo donjo e drugs mopogore opogore, onyalo donjo e kong'o moro ma be nok omadhi kata ka en kod kane en Kenya kae, tiyudo ka koro in igoniga mana simu ni to nyathini manikelo e mbalariany ma kamae kamae Amerka kata mana Australia kata mana Canada kamae ni, tinde odonjo mana e ang'owa? To mano en pressure manoket kuome nikech culture shock, gino mwaluongo ni culture shock. Mano e kaka gigo nyalo chako kelo paro mar ng'ato kawo ngimane. Mano apani wabo mulo kendo wabo wuoye matut bang'e matin nikech nitiere gik mang'eny mokalo mwanyalo wuoye. Ok ni gimoro amora ma daktari wacho ka a ni timore ga kamano. Omiyowa ranyisi mag gigo manyalo timore. Thothne bende waseneno jok mosedhi mo succeed. Jomosea dala mobiro e town modhi mana maber. Jomosea e town modok dala modhi mana maber. Mano wabo goye mbaka kaka ng'ato nyalo adjust mondo mi o balance mondo mi ngimane odhi e yo makare. Jomage mathoro dere daktari? Yawuoyi kata mana jogo ma joma chuo. Joma chuo kawo ngimagi sana. Kendo mano e kuma concern maduong' nitiere. En achiel kuomgi en ni sama wadongo ipuonjowa gima bedo dichuo en. Ng'ama dichuo kiywaga ywago yel e mbele ji ni gimoro tima ineno. Nitie kaka society dwaro ga ni sama ikendo ng'ato inyuome ti provide. Apani kata Muma wacho ga ni omiyi nyako onego bed ni hero wuoyi, wuoyi onego bed ni timo ang'owa. Koro biblically ng'ama dichuo en ng'at monego bed ni provide. Sama ikawo ng'at ma in e wi ot. Koro sama gimoro amora dwarore ot kacha onego bed ni ng'at mikuongo penj en ng'awa? En ng'ama dichuo. Te wasewacho ni achiel kuom gigo masani miyo ji kawo ngimagi ahinya en yorego mag pesa. To yorego mag pesa kelo shida nikech sama ng'at ma dichuo ok onyal provide kaka dwarore, tiyudo ka nitiere pressure moro mabet ang'owa mabet kuome. Jonyuol ong'eyo ni mano responsibility mari, kata mana jonyuol nyako kata mana ng'ango ong'eyo ni mano responsibility mari. Ae to kiduogo koni, joma dichuo kaka opuonjwa ni wa interact gi ji, kaka awacho ni ok onego bed ni wa express emotions magwa. Ok onego bed ni uywagore. Ok waywagre, ok onego bed ni waywagore. Koro anyalo bet gi gimoro madiya sana, lakini ng'ama dhi ywagra kuome onge. Nikech wuoyi wadwa manyalo dhi ywagre kuome chande, obende aparoga e pacha ka ne en gi shida moko motimre nadi mohinga mano mokwongo. Mar ariyo, anyalo ga dhi ywagra kuome to onyisa ni bwana, ing'a wuoyi ng'ang'a ng'ang'ana. Ng'ama wuoyi en mwanaume ni, ni kupambana. Koro iyudo ka shida maduto ma an godo kande, amoko gimoko kuoma ka onge kaka nyalo wacho, onge ng'ama nyalo pimone. Iyudo ka nikech kamano e kaka wabedo cultured kendo kaka opuonjwa ni ka wadongo, mine gin giwuoyo. Ka gidhi e chama giwuoyo bura. Ka gidhi e kanisa giwuoyo. Joma dichuo kata mana kanisa mwadhi e kanisa korumo to kila ng'ato gi gache timore nadi owuok. Iwinjo ni wamama waromo kuma kama kamae kamae. Joma dichuo kata kwacho ni urom, onge romo moro mibiro neno, ibiro yudo chwo abich moko kamano moko ka otimore nadi odhi. Koro ok opuonjwa ni mondo wagol weche mane chunywa, wan watho gi wechewa e chunywa. Weche mwathogo e chunywa kande ema miyo namba, en e sababu achiel miyudo ka namba mag jogo madichuo makawo ngimagi ng'eny mohingo jogo mang'owa mamiyo. Nikech mano e gima culture wa opuonjowa. Ok onego bed waywagi, in fact ng'ama dichuo kineno koywak ibiro bet abeta social media meme moro ma en gena wach mo maduong', lakini en gino ma inyo kor ng'ato. Magi mitemo nyisowa ka daktari ni kapo nono nitiere gimoro madi kata nitiere gimoro madhiri, bed ni in ng'ama miyo, bed ni in ng'ama dichuo, nyaka imany outlet. Many outlet. Nyaka imany outlet. Many outlet. En aena ni en gino moseket e culture marwa. Nikech ng'ama dichuo kata mondo bi e clinic kacha mondo tim consultation mar counseling, iyudo ka tek sana. Tuo moro amora ka en godo nyalo dhi osiptal mondo pime, lakini ni mondo odhi one psychologist kata counselor kata psychiatrist, iyudo ka tek ne ng'atno mang'owa, ng'atno madichuo sana sana. To mago gin gigo makelo shida ma kuom dichuo. Ma ka wanyalo yawo chunywa, wabe wawach gigo machandowa. Many ng'at moro ma kata en neru moro, kata en mana babau, kata en mana wadu moro, minyalo ga bet go piny kata inyalo ga gone simu tinyise ni bwana, oda koro osechopo kuma kama kama, awinjo ka gini diya kama kama kamae. Ere kaka wanyalo ti? Ere kaka wanyalo timo? Ukonyre paro tigolo gicha e ng'ono e chunyi. Lakini kwadirego nikech nowach ni wan onego bed ni wabet jogo matek, jogo mathuon, tiyudo ka mano gino momiyo gini medo kelo shida ahinya. Debede ni ma emomiyo thothne joma chwo yudo ni nyalo donje e weche mamoko kaka weche mag madho kong'o kaachiel kod nikech omanyo kaka oduok. Omanyo, waluongo ga ni coping mechanism. Omanyo kama onyalo pache nyalo weyo pare gik moparo kande. To mano adier kaka iwachono. Miyo wan yore mag chwo mong'eyo wuoyogo en ni owuok e tich kamoro, odhi omadhe chupane moro kumoro ni mondo pache owil gang'owa. Kodonjo e ot kacha chande, kendo mae gima timore sana. Iyudo ka kata mana e plot kacha kata mana dala kacha chande. Iyudo ka kidhi e parking godhiambo sama ji dok cha, tiyudo ka geche mane parking kacha cha chwo ng'eny e igi kanyo ero. Obet abeta kanyo ero, oling' aling'a be. Samoro inya kata gone kata mana e traffic e wang'ayo kae. Gari nie mbele ni ng'ato riembo chung' kamae kamae to sama traffic dhi chande to e gari cha ineno ko obet abeta kacha manyiso ni ng'acha pache kuma nitiere onge kanyo nikech pache ni kuma mabor sana. Sana sana king'iyo gechego bodo ni dichuo ema ni ang'owa ema nie gechego. Waonge outlet mwanyalo gologo gigi. To mano gino mamiyo mahinyo chuo sana sana. Mar ariyo, ng'atni kotemo ni odwa kawo ngimane to obiro tiyo gi yo mabiro kawo ngimane. Sana sana obiro tiyo gi yore mok abi wacho kae nikech nyalo miyo ng'ato ideas. Lakini ng'at ma dichuo kadwa kawo ngimane to obiro tiyo gi lethal means. Manyiso ni yo modwa kawo go ngimane chande obiro make sure ni timre nade. No succeed. Mine kidogo watemo timo gik moko ma ng'ato nyalo yuda kapod an e process madwa kawo ngimane chande. Koro yudo ka inyalo yudo mine attempts nyalo bedo ni ma, in fact ni ok ni nyalo bedo attempted suicide kuom jogo ma mine ni malo moingo jogo mang'owa, lakini actual suicide ma ng'ato kawo ngimane to mag chuo ni malo nikech en sama odwa kawo cha to obiro tiyo gi means ma kawo ngimane ma lethal mung'e ni maka timo to dichiel to kwisha. Lakini ng'ama miyo en oluoro lit, odwa ni kodhi to dhi mayom to dhi mayom no ok dhire, koro ng'ato biro yude kacha chande to nyalo ga time nade, nyalo rese. Koro yudo ka attempts mag gi ni malo. Ok ang'eyo nyakwara Ramogi Ajwang' ka nitiere ranyisi ma kineno kuom ng'ato tinyalo chich ni nyaka bedie ni osebedo kata gimoro osedhire nyaka tum monyalo paro mar kawo ngimane. Ok ang'eyo ni nitiere gik moko ma kineno ka ng'ato timo tinyalo chich ni nyaka bedie ni ng'ani nyalo paro mar kawo ngimane, kata weche ma ka ng'ato wacho tinyalo chich. To kapo nono ni nitiere gin magi, kwado duogo mane kidieny ma daktari biro ng'iyowa gigo monego bed ni ng'iyo kata weche monego bed ni chiko ne iti ka ng'ato owacho tinyalo chich kode mondo mi ing'e, nikech ng'eyo ber, nyalo konyo kata inyalo reso kata inyalo wuoyo gi ng'ato. Kaeto bende kidieny mar adek wadhi yawoni line mondo mi go mbaka kod daktari, penjo duto te minyalo dwaro penje idhi yudo thuolo mar penje, kik isud kata matin. This Valentine's month, show your love with a special gift from Citizen Duka and Quickmart. Our Valentine's Day hamper is filled with thoughtful treats. 80 grams chocolate at 199 shillings, 200 grams drinking chocolate at 199 shillings, 1 twin pack sanitary towel at 99 shillings, and 1 pack of pocket tissue at 15 shillings. Simply dial *487 *5#. Choose your Valentine package, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. Duka, the home of discounts. Kushi, bende ni kare, kapo ni idwaro to dongo wanyalo dok kuma waaye. Nang'o? Idwa ni mondo awuog kae nang'o? I have found my love, RV. Let the day perish wherein I was born. Every story is different. Some stories you find in the headlines, some come from the heart. But every story is worth hearing. Viusasa brings you Murder at Got Alila. We unwrap the mystery behind Robert Ouko's death. In Jane and Solomon, the self-confessed witness gives his account of the story. My husband was not murdered on that sick. And in Njera Nishetu. Jela ni kama kaburi, haichagui mtoto ama mtu mzima. From the truth-seeking investigative stories to the raw human stories that often go unheard, Viusasa is your home for documentaries. Raila Odinga, Ng'we Adis, Sibuor mar Afrika. Ng'wech mar abora koro rumo. Be Raila Odinga biro bedo jakom mar Africa Union Commission? Riwri kodwa achiel kachiel kowuok Addis Ababa e piny Ethiopia. Chakre kawuono chieng' tich ariyo nyaka chieng' kwano ombulu mogik. Beduru ka ung'eyo weche matimore kod nonro mag jolony. Kokalo e achiel kachiel e Ramogi TV, Citizen TV, Inoro TV kod Viusasa. Lwedo chweyo. Koro ka sana sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials go, materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa ariyo okinyi kod Sharon Ong'ao. Kik bai. Azimio side is the majority. Mr. Speaker, I therefore humbly request you to step down. Jood bura mag kweth siasa mar Azimio oramo ni gibiro bet e kombe mag kweth jogo mathoth e od bura gi thuon. Ripot mogol kod riwruok mar Transparency International yango ni kedo kod mibadhi pacho ka pok onyuolo olemo moro amora. Jogewa mang'eny tuoni gin godo, to kaka wang'eyo ni tuoni biro nikech pi mwatiyogo ok ler. Jodak ma Migori dwaro ni owe luokore e aora kaka okang' mar thiro tuo mar kachocho kata bilharzia. Kane pok wadhi e yueyo ne wawinjore kata ni moko kuom gigo mwadhi ng'iyo en ni ranyisi mage ma kineno tinyalo chich ni nyaka bedie ni ng'ato nitiere kod paro mar kawo ngimane, kata weche ma kiwinjo ka ng'ato wacho tinyalo chich ni nyaka bedie ni ng'ato nitiere kod paro mar kawo ngimane. Kik wiyi wil bende ni daktari nitiere e studio ka oikore mar duoko penjo duto te ma inyalo bedo godo, gima diher mondo mi ing'e kata kama diher mondo mi oyarni malach mondo mi wapuonjre, nikech joluo bende nogo ngero ni kia kelo chandruok. Daktari, ranyisi mage ma kineno tinyalo chich ni nyaka bedie ni ng'ani kata miyo ni ok en maber ahinya? Aonge wil, lakini gik man go ka timore nade? Achako chiwo. Ichako pogo mwandu Achako ni. pogo mwandu ni. To ok en e yo moro ma nandiko, kata mana ndiko will is one of them, lakini will ting'e ni ber en ga gima wabedo ga advised ni mondo watim ang'o? Wandiki. Wandiki. Lakini koro ja higni 29 kata ja higni 24 chako ndiko will to in emirito ga will no. Nyaka ipenjrie ni to gima nyathini miyo ga miya ji gike ni en odong' dukni. Ang'o momiyo ochiwo gike e yo motimore nade? Mochiwo gike ni. Nitie weche ma ng'ato nyalo chako wacho kaka ni en asetieko tich. Dong' asetiyo ahinya. Aol. Aol. Aol gi tich. Ng'at maduong' inyalo winjo kopuonjo nyithindo ka nyithindo osetieko form 4 kata osedhi e mbalariany. Tiwinjo kowacho ni anto be koro sani atimo ang'o? Atieko. Tich ok rum. Bedo ni isepuonjo ji motieko somo no ok omino ni koro tiji otimore nade? Orumo. Kaka ng'ama janyuol tiji orumo. Koro mago weche ma kiwinjo ka ng'ato nyalo wacho, tinyalo chich. Ae nitie ng'at ma jogo manigi suicide ideations ok giluor ga wacho ni gidwa kawo ngimagi. Ng'ato nyalo anyala wacho ni en to owinjo kodwa timore nade? Kata ni an awinjo kadwa dera. Awinjo kadwa tho. Koro mago weche ma kiwinjo ka ng'ato wacho to gin gigo mobiro abira from nowhere, nikech tho duto ok gin gigo ma ng'ato pango ga. Nitie jogo ma gipango to nitie jogo ma gikawo ngimagi nikech crisis moro odonje, pek moro odonjo e ngimane kanyo. Onyalo bedo pek mar dak, onyalo bedo pek kata mana ng'at ma dichuo, pek tekone mag dichuo opok orumone. Tiyudo ka Mano gichak nyalo kelo. miyo ng'ato dwaro kawo ngimane, daktari? Nyalo kawo miyo ng'ato kawo ngima. Mano gima is very important kuom ng'ama dichuo. Ma ka nyalo ga yudo ni odhi gi miyo to koro onge ngufu ne onge monyalo dhigo gi miyo cha. Mano gino manyalo kelo stress kuom ng'ama dichuo mokawo ngimane very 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 fast. Koro mago gigo ma waluongo ga ni crisis. Mamiyo ng'ato kawo akawa ngimane impulsively. En shida moyuda sani. Ok ang'eyo nikech inyalo imagine ng'at ma dichuo ka nigi shida no. Kawacho ni oonge pesa matek ne, ipano bro dhi wacho ne ng'ano ni en gi shida machalo kamae kamae. Samoro bende kata ng'at ma miyo ne noero osedhi ogo mbaka gi minene moko, koro gino kelo wich kuot kuom ng'ama ng'awa kama ng'ama dichuo cha. Kata odhi onyiso pastor ne ni jaoda ni lemne nikech en gi shida machalo kamae kamae. Iyudo ka gicha kelo wich kuot moro kuom ng'ama dichuo ma koro nyalo teyo kelo parono mar to magi gik matimore Ruth emomiyo wang'egi. Koro mago gin ranyisi ma kineno kuom ng'ato. Sama ng'ato isolate ma kaka nubet ga gi familia cha iyudo ka koro ochako tengana, oyware gi chien, obed kende, ok owuo sana kaka nuwinjo kaka owuoyo ka en ng'at mane il kata ng'o. Kata ng'at ma en ga ng'at motulia to kidogo iyudo ka ng'ani en ng'at moil sana. Ma en amila moro makia maka moro mamalo ma kata king'iyo tiwacho ni aa ng'ane ni obedo ni nitie gimoro pogruok moro nitie mantie kuo mantie kuome. Mano ng'at minyalo bet go piny mondo inon ane ni to en ang'ono momiyo nitie lokruok ma chalo kamano kuom ng'ato. To mago ranyisi. To lakini ma fuyanga manere maber cha to en ni ng'ato bro wacho awacha owuon ni en owinjo kodwa timore nade, odwa kawo ngimane. Nikech ng'eny ji ok pande. Ng'eny ji ok pande nikech ang'o? Mano anyalo wacho ni obiro gi kendo sana sana jok mok pandi nogdwa kawo ngimagi gin jogo ma kawo ngimagi biro gi wechego mag tuoche mag dangni mag paro. Gin ema giwacho ni bwana mimi nasikia kudedi, mimi nasikia kukufa. I just feel like taking my own life. To kata in kitimone assessment kipenje ni do you have suicidal thoughts, to biro nyise nyisa ni yes. Iseparo gi kuom ndalo adi, nya paro kata nyoro, nya winjo ka koro mano en shida kuome mondo owachi. Moko be wacho nikech gineno ka maybe nitie giminyalo wachone manyalo kelo konyruok. Nikech kowacho ni chande to nitie gima maybe inyalo timo manyalo kelo konyruok nikech en yo achiel kuom yore ma ng'ato otemo godo kwayo konyruok. Ma ka ineno ka ng'ato chiwo gigene kaka nipimonwa cha, ng'ato oyware gi chien odwa nobed kende, ma en ng'at mamanyo kony, o cry for help, odwa ni mondo mi okonye, ma en in jagono mantiere machiegni kode mondo mi ing'i ane to debede ni en ang'o matimore momiyo gima kama gima kama timore. En penj laktar kokalo e Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu, tiende ni kawo ngima kata derruok ni en gima onego bed ni watemo geng'o gi yore duto te ma wanyalo. Intiere kod penjo, daktari nitiere ka mondo mi oduok penjo duto te ma inyalo bedo godo. Kiseneno ranyisi gi Dr. Levi, en ang'o monego bed ni itimo? Ng'enyne wawacho ga ni inyalo manyo ne counselor, psychologist kata psychiatrist mondo otimne hocho, mondo ging'i ni wang'i ni mokwongo ere gima kelo paro mar ng'ato mar kawo ngimane ni eri. Onyalo bedo ni en tuono mar dangni mar paro, onyalo bedo ni en shida mane ot kae, nikech gini importantly en ni mondo wang'e ni ang'o momiyo ng'atni paro kawo ngima mare. Ka en gino mikelo gi tuo mar dangni mar paro, wabro thiedho tuo mar dangni mar paro mamiyo ng'ani dwa ni mondo otimre nade, okaw ngimano ero. Ka en psychotic disorder moko mawacho ga ni ng'ato wiye lokore kendo en sama ibro thiedh tuone no ero mondo olal gi paro ma en godo mar timo ang'owa. Ka en depression, depression ema wabro timore nade, ema wabro thiedho. Mago gin gigo mithiedho gi yedhe, to kendo ithiedho gi nyaka gi hocho. Koro manyiso ni kisemanyowa to koro wan ema wabro guide. Inyalo yiena kawo simu Kaw daktari? simu. Hello, penj laktar? Hello, penj laktar. Machiegni? An uma ka Nairobi. To apenjo ni ot udak ji ariyo, to paro mochandi ng'ato chich gi wadgi, chich gi dhako, to dhako be chich gi dichuo. Koro shida machalo kamae ere kaka inyalo konye ei ot? Nikech seche moko kelo chwanyruok miyudo kata ka seche moko iyi osewang' igo kata dhako. To koro ing'e ni seche moko ok wanyal kawo dhako ni jamakosa, seche moko makosa mari, seche moko makosa mar dhano, mar dhako. Koro ji ere kaka wach aina ni idwa inyalo kony e ot ma ji odakie. Nikech ma bende achiel kuom weche mane wayudo ni nyalo kelo chandruogni daktari. Ochich gi dhako. Dhako bende chich kode. Dhako bende chich kode. Koro en tulo, en lweny e ot ka, ma inyalo po kata kigo mamane. Marital counseling kata hocho mar dak nitiere. Mago jok manigi shida mag communication, gin gi shida mar sexual relationship margi, dak gino nigi shida mang'eny ma inyalo konygi ka gidhi e hocho mar dak ma waluongo ni marital ang'owa counseling. Ok en gino mibiro wachni ni 1 2 3 tim kamae kamae. En hocho mang'iyo gik matut. Nikech e dak kama udak e ot chande nitiere weche matut makelo mondo mi ochop kuma koro ng'ama dichuo chich gi ng'ama dhako to ng'ama dhako chich gi ng'ama ng'owa gi ng'ama dichuore. Nitiere gigo mosetimore. Magi gik mwa explore emomiyo wawacho ga ni iluongo ga ni hocho. Wa explore wang'iyo ni to ere shida ni owuok kanye, chechni nowuok kanye, ang'o makelo chechni, to ang'o momiyo chechni ose escalate mochopo kuma koro ji timore nade? Ji gore. Ji gore. To ikonyo mano nyalo konyo kenyno kapok kenyno timore nade? Okethore. Nikech gima nyalo wacho ne ni kik giyie. Inyalo make kanyo akawe simu Moses kata obudhi nyime gi kama wamake godo no. Moses, hello, penj laktar. Yes, Moses Bolo wuod Kisumu Kajwa. Machiegni. Apenjo laktar ni to wach mipuonjo ni psychology disorder ni, be nitie kaka inyalo thiedhe koso en aena chiwo puonj ne ng'ato kaeto okawo to oyudo konyruok? Erokamano. Ok ayude maler ahinya, ok ang'eyo kiyude daktari. Apano penjo ni psychological disorders gi be nitie kaka ithiedhe orumo koso en gino ma ng'ato bet ga beta nyaka nyaka chieng'. Mano luwore gi disorder owuon mithiedho no. Ni en chandruok mane? Ni en chandruok mane. Psychotic disorders ne wawacho ni bedo ga managed. Lakini ka en psychological disorders mana mag dangni mag paro mag depression ang'o mago tithiedho gi hocho to kod yadhe moko be nitie minyalo miyi kaluwore gi ranyisi ma tuo ni godo. Kuom nus dakika daktari yiena mondo wadog chien watikane kes mar tungni mag udi ma bende ne waseyudo ni en achiel kuom gigo manyalo miyo ng'ato bedo kod paro. Ka ng'ato osebedo kod paro nyalo dhiro ng'ato mobed attempted kaeto nyalo dhiro ng'ato ma otem mondo mi otem. Atemo ga duoko bwana ma wuod Migori no ni kik giyie gin ji ariyo ni koro kata en owuon kaka ng'at madichuo ni chopo kuma gwenyruok mare kod jaode miyo gichako gore ei ot manyiso ni ochopo nyaka e physical ang'owa physical violence. Breakdown mar mar wuoyo kata koso wuoyo kata koso bet piny ng'at madichuo gi ng'ama miyo mondo wawuo kaka koro in wago mbaka michiko iti tachiko aita tawinjo gimiwacho ni mano e achiel kuom gino makelo shida mang'eny miyudo mar bedo e udi. To ka ji nyalo ga bet piny ma giwuo onyis mamani ni to achich kodi nikech kama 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 to ng'at ma miyo cha be wacho ne nachich kodi nikech kama kama kama. Gigo makosa moko mang'eny nitiere ma ginyalo loso gin giwuon mana e ot kacha chande kata kok gibiro mondo watimnegi ang'owa e hocho. To mana ka ging'eyo ni ginyalo ga bet piny ng'at ma miyo gi ng'at machuo mondo giwinjre paro ji ariyo to ginyalo loso weche mang'eny kanyo. Lakini kama gineno koingo gi to gibiro watimonegi hocho kendo wakonyo yore makethore manitiere mamiyo kenyno osechopo kuma koro gigore ngum. Communication breakdown yes. Weche mag wuoyo, weche mag tudruok mag nokel chicha, mago gin gik ma kaka daktari wacho unyalo temo mondo mi ulos kendu kotamore tunyalo manyo kony komachielo. Thothne nitiere kata grube e kanisni manyalo konyo, nitiere jolony kaka Dr. Levi gini manyalo konyo kod weche ma kamago. Kwanyalo kete yo machuok mokalo daktari, nitiere yore mopogore opogore mwanyalo geng'o godo derruok to gin mage? Yore mwanyalo geng'o godo derruok kendo abiro ng'iye sana sana gi age group ma wawacho ni kawo ngima gi mang'eny cha. 15 nyaka 29. Ka nitie puonj minyalo keti kuom rawere mapuonjo gi gigo kaka kawuono wang'iyo gigo manyalo miyo ng'ato timore nade chako paro kawo ngima mare. Nitie life skills ma kinyalo mi jogo ma rowere puonj mana mopogore opogore minyalo mano gima asega wacho kendo awacho ga pile ka nitie puonj mwanyalo miyo jok ma rowere kaka ginyalo dak kaka ginyalo deal gi midhiero mopogore opogore matimore nade gi masirni mopogore opogore mayudo ji sama gidongo noero. Ka wanyalo puonjo ga yawuotwa ni sama ng'ato nigi shida mondo otem owachi, mondo otem olosi, mondo otem ogol e chunye mok nodhiyo nodirego kumoro ni shida oinge to en oketo parogo duto e pache. Mago gigo manyalo kelo lokruok maduong' sana. Skunde bende nikech wayudo ka nyithindo manie sikunde mopogore opogore kata mana mag sekondari kata mana mag mbalariany bende iyudo ka namba no be ni malo kuom jogo matimore nade ka wanyalo dhi mwatim puonj kaka jopuonj wanyalo puonjo jogi yore ma opogore opogore ma ka gineno go kuom watne nyawadgi moro kata mana en owuon kochako winjo mopogore opogore kata ochako bedo gi paro mag kawo ngimane chande to odhi owach ne counseling department e skul kacha kata odhi owach ne janyuol kata mana osiepne moro mong'eyo ni onyalo wacho ne weche machalo kamago. Mago gin gigo manyalo geng'o. To ot kacha bende kata mana dala kacha bende wabed ni wang'iyo ranyisi kuom jowetewa mane ot kanyo. Kato kineno ranyisi no kik inene ranyisi kata iweye kanyo kaw okang'. Ikaw okang' mane mar keto jagono machiegni kodi mar manyo kony mondo mi yud kaka inyalo fweny to debede ni en ang'o manyalo kelo chandruogni. Daktari akwayi ni mondo wagol twagni e studio ka wanyalo tere oko kocha. Inyalo nyisowa kuma inyalo yudie kaachiel kod yore mag tudruok mwanyalo tudore godo kodi. Po nono ni ng'ato nitiere kod penjo pod onyalo dhi nyime kod penjo. Inyalo yuda e Facebook Levi Onyango, kata mana Instagram ginenigo. Bende inyalo gona simu 07 5 8 8 1 0 2 3 2. Kopogore gi wach mag counseling mag hocho mwatimo kod mag thieth mwatimo ne jogo manigi tuoche mopogore opogore gi dangni man gi dangni mag paro, wan gi rehabilitation center bende ma jogo ma osehiny kata ma oingre gi weche mag tiyo marach gi yedhe mamero ji kaka kong'o, njaga, heroin, gang'o ang'o go eko bende wanyalo konyo kendo wanyalo timo negi rehabilitation magiwere gi kong'o kata mana gi njaga mopogore. 07 5 8 8 2 3 2 e namba. Amor mokalo Dr. Levi kendo aduoko ni erokamano. En tich ma waduto te nyaka wati mar neno ni ote ni ochopo mondo mi gima inyalo geng' to geng'. Ngima en mwandu mane thor wach e chenro mar Penj Laktar. Ne Dr. Levi erokamano mang'eny, ne jogo picha mawa antiere kod gi e studio ka ane director na erokamano ahinya kaachiel kod producer na. Maduong' moloyo ne in jahera mar chenro mar Penj Laktar, kik obed abeda mbaka to ng'iyane ranyisi kata weche ma ng'ato wacho. Gi oro ote koso. Nyaka kendo odiechieng' machielo, an iluonga ni Ruth Otieno, oriti masani. Open or deposit into a KCB Gold Savings account and stand a chance to win. Revisha and feel the roar. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kusho vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani zinapataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Kowuok e chuny boma ma Nairobi, Machiegni gi Naromoro. Kokalo e gode kod aore kendo mol e gwenge duto ma pacho ka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en Rupiny. Kama wamiyi nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwito tich ka tidhi yudo tich kacha. Kendo in gi duol e mbaka oromo. Watudre gi ripota marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kaachiel koda ka jolony e weche mopogore opogore. Nowamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo okonygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Ru Piny kod Mbaka Oromo wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 okinyi nyaka saa 5 onyango e Ramogi TV. Stock up on essentials this month with unbeatable deals from Citizen Duka and Quickmart. Get 4 kg rice at 880 shillings, 4 kg sugar at 578 shillings, 4 kg maize flour at 258 shillings, 4 kg wheat flour at 258 shillings, and 3 liters of cooking oil at 841 shillings. Prices that will not break the bank. Simply dial star 487 star 5 hash. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. Aneno ka ji te nitie kae. Kara Ajit ni kanye? Kose nitie gimoro ma en ochano timo ka? Nitie gima rach kae? Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi en kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fware kama mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa? Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding'o Panga Jonyakach Dendo Nombija Taya Nyakwar Guok Kocha Pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Oimore nyikwa Ramogi, erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV ka un e wang' sa e chenro marwa mar duol mabiro e kidienje ariyo. Mokwongo wang'isi weche mosebedo katimore pacho ka. Mar ariyo wadhi go mbaka gi wendowa modhial mabiro e studio ka iluongo ni Dr. Oburu Oginga, en senator ma Siaya, ji bende dende ni youth leader. Wabiro go kode mbaka ni to AUC ni ochomo kanye, ODM bende ochomo kanye, to telo masani ni chalo nade, ODM dhi tiyo gi jatend piny Kenya William Ruto koso ooyo. Mago mbaka te mwabiro go kode ka in be dwaher winjo pachi 2 3 6 0 0. Wantiere kaendi gi Wilson Ochuka, Jakabuoch Kobita kaka jaloko marwa. An kaka pile nyinga Trevor Ombija, Janding'o Panga, Janyakach, Dendo Nombija Taya, Nyakwar Guok Ocha Pesa. Magi weche manyien ma wan go. Azimio side is the majority. Mr. Speaker, I therefore humbly request you to step down. Jood bura mag kweth siasa mar Azimio oramo ni gibiro bet e kombe mag kweth jogo mathoth e od bura gi thuon. Ripot mogol kod riwruok mar Transparency International yango ni kedo kod mibadhi pacho ka pok onyuolo olemo moro amora. Jogewa mang'eny tuoni gin godo, to kaka wang'eyo ni tuoni biro nikech pi mwatiyogo ok ler. Jodak ma Migori dwaro ni owe luokore aora kaka okang' mar thiro tuo mar kachocho kata bilharzia. Bas, kapok wadonjo e twak gi Oburu Oginga to wachak ane gi weche manyien kane twak ewi ng'eto mar doho mane owito oko ng'eto mar spika mar od bura Moses Wetangula mar yango Kenya Kwanza kaka kweth jood bura mathoth okelo ywaruok kod sinema e od bura mamalo kod senate. Jood bura kod senators mag Azimio mondo e od bura kendo bet e kombe mag kweth jood bura mathoth kendo weyo jowetegi mag Kenya Kwanza ka guonyo wigi. The court actually infer that because of the position you hold as Speaker and also as chairman of your party, Mr. Speaker, it is not, as party leader of your party, Mr. Speaker, it is not possible for you to be fair. You are going to be conflicted when you are conducting the matters of this House. Mr. Speaker, I therefore humbly request you to step down and mandate Honorable Gladys Boss-Shollei to take over in discharging the functions as the Speaker because of your conflict of interest. I'll dispose it of as follows. 1, there's no motion before the House about the Speaker. Number 2, I am a senior lawyer in this country, and I'm your senior, Millie Odhiambo. I have read that judgment with a tooth comb, and there's nowhere it requires the Speaker to do what you are saying. More particularly, the final findings of that judgment, which as a distinguished learned friend, we had an opportunity to read through together today. That judgment does not cast aspersions on the Speaker presiding on such proceedings. Nonro koro yango ni piny Kenya pok ogoyo okang' malich e kedo kod mibadhi kuom higni 5 sani. Kaluwore kod nonro mar Transparency International mar higa mokalo, piny Kenya oyudo points 31 kuom 100 ewi weche mag mibadhi, gima kete namba 121 kuom pinje 180 manotime nonro. Simpros Okinda miyo ler mar wachni. Achiel kuom adhonde madito mosebedo ka chamo piny Kenya en mibadhi mamiyo sirikal wito omenda matara odiochieng' kodiochieng'. Kata obedo ni sirikal osegatemo yore mathoth mag duoko chien mibadhi e pacho ka, nonro koro yango ni onge olemo malong'o ma chenrogo osenyago e ahinya e thuolo mar higni 5 mosekalo. Kaluwore kod nonro mar Transparency International mar higa mar 2024, piny Kenya oyudo points 32 kuom 100 ewi weche mag mibadhi, lokruok mar point 1 kende kipimo kod higa mar 2023 kama ne en gi points 31. Kata obedo ni piny Kenya osebedo katemo keto okenge mag kedo gi mibadhi kaka tiego oganda ewi chenro mag sirikal, nende ni onge gima lich ma oselokre. Lipot mar Transparency International bende yango ni asoya, tiyo marach kod omenda jopiny kod ketho pes jopiny gin moko kuom yore ma jopiny ywak ni ketho omenda maggi. Riwruogni koro chiwo moko kuom paro ne sirikal ma inyalo ti godo e kedo gi mibadhi, kaachiel kuomgi en keto ni adiera en achiel kuom siro ma joma manyo olemo mag sirikal nyaka bedgo. Sirikal bende ojiw mondo omed tiego jopiny ewi chenro mage, ka jopiny ijiwo mondo ochung' motegno kod chike marito mwandugi. Mogik en rito ratiro mag oganda ka sirkal idwaro mondo owe weche mag teko jo Kenya oyaye kendo weyo ji duto ma obila ni godo ataro mar chik gi e kindeni. E alwora mar pinje mag Afrika ma Ugwe, piny Rwanda ema oyudo points mathoth ma gin 57 makete kaka piny ma mibadhi tinne e kind jowadgi e alworano. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kwa kanyo ni migawo mar thieth ka otenore kod tend arita kwe e gwenge mag Suna Oruba location e sub county ma Suna West dhi nyime kod timo apedha ne jogo maluokore aora ma Migori kaka yor achiel mar kedo kod tuoche kaka kachocho. Kaunti ma Migori en achiel kuom kaunti mayudore e alwora mar Nam Lolwe ma bende kwan oganda mathoth pod yudo tuono mar kachocho kata bilharzia ka nyaka sani lipot yango ni e kaunti ma Migori atamalo mag oganda maromo atamalo 18.9 nitie kod tuono mar kachocho kata bilharzia. Wachandore sana gi tuo mar kachocho. Gino chandowa sana kata osiptal ginene pi ma ka olil are ka kuma iyudo pi maler en distant. Landruok mar tuono osetudi kod kwan oganda mathoth matiyo kod pige ma olil mawuok e aoche ma kamnie odake kod jogo molosore e bunge. Tuo mar kachocho gi dholuo hinyo jodak ma karwa ka ahinya nikech kwawinjo report kata mana e miechwa jogewa mang'eny tuoni gin godo kaka wang'eyo ni tuoni nikech watiyogo ok ler. Nigi nyithindo kata joma tamre kachocho ni otamogi kata udi tie ji oweyo. Sub county no Matike ema otelo kod kwan malo mag jogo eko mantie kod tuono mar e atamalo 37 ka iluoko sub county ma Suna West mantie atamalo 36. Oganda mathoth mowuok e gwengegi pod tiyo kod pige mag aoche ma ochido kaka aorano ma Migori, aorano mar Ongoche kaachiel kod Munyu. Kaka yo mar kedo kod tuoche kaka mano mar kachocho, apis ruoth mar Suna Oruba Charles Ouma ka otende kod migawo mar thieth e kaunti ma Migori sani temo apedha ne jogo maluokore e aorano ma Migori. Machalo kamagi seche ma ng'ato losore pi, seche ma ng'ato luokore pi, magi nyalo kelo tuoche kaka bilharzia, amoeba kod tuoche moko, kolera kod tuoche moko manyalo kelo shida ne ji. Asa inyalo yudo kata pige mitiyo, ji mang'eny matiyo kodgi, moko be tuomogi idhi ti kodgi otende. Gikelo tuo ne jopiny. Koro en gima adagi kabisa joma luok e dho aora. Maka wanayudi kata ikalo akala nikech kanyo ting'o nyaka jokuoge. Kata ikalo akala wanamaki. Nikech gimomiyo iluwo yo me tie aora to ma oko ni ok idwa luwo. Nyiso ni in gi pachi moro ei aora kanyo. Ouma wacho ni kuom oganda mathoth e gwenge mag Suna Oruba luokore kendo moko losre nyaka e aora ma Migori, aora ma bende pige tiyo kod oganda mathoth, gino mowano osemiyo tuoche kaka mano mar kachocho koro landore mathoth. Iyudo ni aora Migori seche moduono ma pi ni piny, jok moko kawo advantage. Gidhi giluokore aora Migori, moko be losore ei aora kendo pollute pi ma ji be konyorego. Wasebedo gi jo public health kaachiel gi security officers ma Oruba, ng'ata ang'ata mwadhi yudo kaluokore aora Migori duk, in wabiro maki kendo wabiro luwo kodi sheria. E seche ma bende itemo apedha ne jogo maluokore aorano ma Migori, moko kuom oganda e gwenge mag Suna West dwaro mondo koro piny owacho koro omigi pi maler mondo koro kik giti kod pige mag aoche molil ma bende osebedo ka miyogi tuoche. County government nyocha nokunyonwa pi ka, pok giyawo pigni mobedo malach. Pok gigero pigni mondo pigni obed kaka onego obedi, mondo jo area ma kagi oyud pi mondo gimodhi. Gitiyo gi mana pi mongoche, to pi mongoche ni en pi molil. Pi mar ongoche ni kelonwa tuo mar kachocho, ohinyowa. Koro nwakwayo sirikal ni koyie to kelnwa pi maler mondo okonywa. Ka opogore kod geng'o tuoche ma ikelo kod pi molil, ruoth mar Suna Oruba Charles Ouma wacho ni nitie jogo eko maluoko odiochieng' alanga e aorano ma Migori e chuny boma ma Migori. Gino bende koro kelo wichkuot ne oganda e kaunti ni. Jok moko be luokore machiegni gi dho skul kama iluongo ni Deep Primary School, piny mare kanyo. Kendo miyo ka nyithindo ka giluokore piny kocha, nyithindo ng'a ng'utgi ka nenogi. Omiyo gima chalo kama ok wabi yie kata dichiel, nikech wasebedo kwawuoyo kodgi gi mos to gigolo teko margi kendo giyenyo. Nikech luokruok aora Migori en gima kelo tuo to kelo wichkuot. Nikech odiochieng' ng'ato olonyore duk ochalo kaka jajuok, ji kalo to kendo nene to en jachiro oluokore aluoka. George Juma, Ramogi TV, Migori. Counties ma Kaluo ahinya to Homa Bay kod Kisumu ofwenyore ni osegoyo okang' ahinya e sectors mag pur, somo, ohala kod limbe. Maendi kaluwore kod nonro mar paro mar oganda motim kod kambi matimo nonro miluongo ni Infotrack. Kaka jafwambo marwa Effie Nyakidi lero, Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kod nyawadgi ma Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o oyang kaka moko kuom governors matiyo maber moloyo. Kaluwore gi lipot mar kambi timo nonro mar Infotrack, oyangore ni counties ma Kaluo osegoyo okang' ahinya moloyo to e sectors mag thieth, somo, pur kod keyo teko stima pacho ka. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga okawo namba 3 gi atamalo 61 kuom governors duto 47. To Kirungu Kang'ata manoyangi kaka gavana matimo maber moloyo gi atamalo 68 kod George Natembeya ma Trans Nzoia manokawo namba 2 gi atamalo 64. Anyang' Nyong'o mar Kisumu nokawo namba 4 gi atamalo 59. E sekta mar thieth, kirango yot mar oganda yudo chenro mag thieth, Homa Bay oyang ni okawo namba 1 gi atamalo 53 kiluwe gi kaunti ma Murang'a manigi atamalo 52. Counties ma Kisii, Kisumu, Nyeri kod Kirinyaga duto nigi atamalo 46. Komachielo, e sekta mar somo, noyangore ni Homa Bay osegoyo okang' kendo nokawo namba 2 gi atamalo 53 to kaunti ma Murang'a mane nigi atamalo 54. Kaunti ma Trans Nzoia komachielo ne nigi atamalo 51 ka Elgeyo Marakwet ne nigi atamalo 50. Counties ma Homa Bay kod Kisumu bende lipodni oyango ni otelo e sectors mamoko kaka mag wuoth kod kungo apeini kipimo gi counties mamoko pacho ka. Sekta mar ohala kod limbe kama Homa Bay ne nigi atamalo 51 ka Kisumu ne nigi atamalo 47. E kinde ma oloso gi jofwambo, gavana ma Murang'a Irungu Kang'ata olero ni oseketo okenge makare ahinya to manyo yore mag medo osuru mosekonyo chwalo dongruok e kaunti no nyaka e rang'iny mamalo. We have tried a collective effort through members of the county assembly, the executive, to come up with specific programs that targets the common man, a larger group of beneficiaries, endeavoring for equity so that each ward has an equal chance to development. Some of those programs include the school feeding program for the ECDs, the medical insurance scheme for the poor and the vulnerable, provision of certified maize to maize farmers, and also giving subsidy to milk and mango farmers. E kindego, kaunti ma Nairobi oyange ni ok otimo maber ahinya kaluwore ni en boma manigi oganda mang'eny mawuok kuonde mopogore opogore kod kwan mamalo mar oganda manigi lony mamalo mar somo. It's hard to be a city county because development is significantly higher than in other places. So because you're dealing with a cosmopolitan, highly informed populace, it is going to be a more challenging place to deal with. And when you promise and say you have what it takes to do it, you better be ready. Counties moko timo maber ahinya kaluwore gi lipotno, wachore ni nigi medruok ma mibadhi, gionge kod ler ewi kaka omenda mag counties itiyo godo, onge mar tudruok makare kind sirkand counties kod sirkal mamalo, kaachiel kod donjruok mag siasa. The reason why they're giving lower indices is increased corruption and mismanagement of county funds. When it started, there was excitement. They expected things to go expeditiously, but as things have progressed, they have seen things happening within the county governments which they are not, have been not happy about. Effie Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Jatend migawo machon mar tuke Rashid Echesa nochopo e apise kwach kich mar ndiko dhoge ewi tulo mane omuoch e liel moro chieng' Ngeso kama ne girakore gi kweth masiro jaod bura ma Matungu Peter Nabulingo e nyasi ma bende noyuorie gi gavana ma Kakamega Fernandes Baraza. Anyuola mar Gerald Odongo ma hikne ne tulo omuoche ne oduoko siling 50,000 mane ochiwnegi gi Echesa ka bende ne giduoko siling 15,000 gi dhiang' ma jaod bura ma Matungu nochiwonegi e liendno ka giseyo josiasa go kuom rem duogo wuoyo kodgi kata mana bang' tulo. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Bang' yudo chik ka oya e apis okwach kich mondo mi gindik dhoggi kaluwore gi tulo mane omuoch kar chung' od bura ma Matungu, jatend migawo machon mar tuke Rashid Echesa nochopo ndiko dhoge ka okwach kich. Ma timore e kinde ma nonro pod dhi mbele ewi tulo mane omuoch Ngeso mokadho e dala ruoth machon ma gweng'no mosenindo Gerald Odongo, tulo ma anyuola mare wacho ni ne okel gi josiasa. Tulo ma kamano nomuoch e ikono e kinde mane josiasa go ne chal ka gima dwa nyiso pek margi e yor siasa ka anyuond jaduong'no oseyo okang' ma kamano ka giwacho ni ne omonogi iko wuon-gi gi luor mowinjore kaka ne gichano. Donjo mar josiasa go e ikono norocho nyaka chenro mar timo neno kendo kite chako bare gino manyo okelo tulo ma kamano. We feel pained. Our father was a peaceful man who these two gentlemen knew. He was their uncle. Rashid Echesa was a friend of our late father. Peter Nabulindo was a friend of our late father who he himself admits gave him advice when he was running for election. And for them to come and disrupt his funeral is totally unfortunate. It's totally unfortunate. We don't know which explanation can be given for that. Echesa kata kamano oseyo gavana ma Kakamega Fernandes Baraza kuom donjo gi oganda mathoth e liendno manyo okelo tulo ma kamano. There were hired people that appeared and came into the arena very, very early in the morning. And these were not people we knew. They were rowdy and didn't even know the they had their agenda to sit on the VIP seats and ensure that they were all occupied. So they had to be begged to move out of there and move further. Now, by 10:30, the entire arena was full. Nilihuzunika kwa kitendo ambacho tulipitia. Ilituweka kwa changamoto nyingi sana. Hata tukakosa mwelekeo ya kila kitu. Kusema ya kwamba tutakuwa tena na siku ingine ya kufanya ibada, haitakuwa jinsi tulivyokuwa tumepanga. Familia nowacho ni ne giyudo lal maduong' kaluwore ni mwandu mathoth ne okethore ka bende giseyo josiasa go kuom rem duogo wuoyo kodgi bang' kelo tulo ma kamano e ikono. Wengi wakaingia ndani wakapora chakula, ndio caterers pia wakafunga the service. Walipofunga service tena wakaenda nyuma ya jikoni yangu wakavamia huko. Wengi wakakambia na masahani kwenda nazo mpaka huko chini. Hizo sahani tulipohesabu zenye nilikuwa nazo jikoni kwangu, nilipata sahani nyingi zimepotea. Mano omiyo gidwoko rwath kod siling 10,015 manyo ochiw gi jaod bura ma Matungu Peter Nabulingo. Ka bende ne gidwoko siling 50,000 manyo ochiw gi jatend migawo machon Rashid Echesa kaachiel gi migoligo. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Bas wadhi e yueyo moro machuok waduogo bang' dakika matin kik idhi mabor ahinya. Valentines en chieng' hera lilo. En yo mane maber mogik minyalo nyisogo hera ka ok en gero kindeu manyime kanyakla? Machiegni e Royal Mabati Factory Limited, kama rang'iny mamalo romoe kod kit mwandu molosi, kendo hera yudo e wi tado mong'ith maume. Yud ber mag deals mamit, nengo mogore piny. Winj ber mar keloni nono maonge chudo nyaka e dhoot ei pacho kae mangima. Gochnwa e 0722 63 83 83. Go oda mari kawuono kokalo e www.royalmabati.com. Chike kod weche mantie nyaka luw. Raila Odinga, ng'we Addis, sibuor mar Afrika. Ng'wech mar abora koro rumo. Be Raila Odinga biro bedo jakom mar Africa Union Commission? Riwri kodwa achiel kachiel kowuok Addis Ababa e piny Ethiopia. Chakre kawuono chieng' tich ariyo nyaka chieng' kwano ombulu mogik. Beduru ka ung'eyo weche matimore kod nonro mag jolony kokalo e achiel kachiel e Ramogi TV, Citizen TV, Inoro TV kod Viu Sasa. Kushi, bende ni kare? Kapo ni idwaro, to donge wanyalo dok kuma waaye. Nang'o? Idwa ni mondo awuog kae nang'o? I have found my love. RV. Aneno ka ji te nitie kae. Kara Ajit ni kanye? Kose nitie gimoro ma en ochano timo ka? Nitie gima rach kae? Nyasi mar tereni moraga ahinya. An nasomo e gazet moro kanyo kaka Udipu notimo nyasi moro maber mar tigo. Indulge in the moment with every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Kuwa Aviator player of love on shabiki.com juu hii Feb huku ni mapenzi tu ya roho na Aviator game juu big wins and rewards zipo in seconds. Kubali igive this season. Cheza Aviator and win thou hourly by hitting the highest multiplier of every hour between 9 a.m. to 6 p.m. It gets even better ukihit the highest multiplier of the week, kwani una win 500,000 and a chance to enjoy a lifetime opportunity of riding in a helicopter. This Valentine's kama mpoa wako hata give. Usitense. Shabiki ina give. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB 428. Bas wadonjo ne weche mag tuke kapok wadonjo e mbaka gi Dr. Oburu Oginga mosedonjo e studio wa kaendi ni tim wakeini mar Harambee Starlets ochako ayanga ikruok margi motelo ne tuke mag manyo otiko tugo adhula mag pinje Afrika e kindgi gi tim mar Tunisia mibiro bagi tarik